Ramogi Attorney General Justin Muturi koro yieni nitiere nyau korka chike matao kanise pachoka kendo nitiere dwaro mondo mi ochwal paro mar chik e od bura mabiro redo chike matao riwruoge kod kanise. Muturi bendo yango ni jadolo Paul Mackenzie kod Ezekiel nitiere kod ndalo 30 mondo mi oler malong'o gima nono sirkal kaka gima mono sirkal loro kanisni maggi. Matimore bang' ka Muturi lero ne committee mar Senate ne kanise mag Mackenzie kod Ezekiel oserem luwore kod chike matao weche lamo mapachoka. Walter Nyambaga nitiere kod ler. There's a problem and Ekaudo kopinyi nyim committee mar Senate mochuogi mondo tim nonde wi kaka kanise tayo tijgi. To kod thoma shaka hola, Attorney General Justin Muturi ochopo mar chiwo ler kod chung mar piny owacho e wi kaka riwruoge to kod kanise kata saga to kod apisi mapuodho tich makamano. Muturi okone committee ni piny owacho kokalo kuom apisi machiwo lesen mag riwruoge kaka kanise ochiwo ne jadolo Paul Mackenzie to kod Ezekiel ndalo 30 mondo ler ne gima omiyo piny owacho nyalo rem loro kanisegi. We took the liberty to send out a cancellation notice to this church because of the activities that have come to the fore. So we've sent them a cancellation notice. It's usually a 30 days notice to show cause why the society should not be registered. Nyim committee motele kod jakomne ma Senator Matana River Danstan Mungatana bende dwaro ng'eyo fuok mosebedie momiyo kanise ni kod both mathoth gino ma Muturi okoni chike matayo kanise no chuogi ik nyal piedho kendo ketie tim iga mar 1968 kendo ni kod fwai mar siling 10,000 kende. why is it that the church goes through that scrutiny and when there is now trouble from Shakahola? Registration of religious organizations which are governed by the 1968 Societies Act. These two churches, the Good News one was registered in 2010 and the other one, this one of New Life, it's called New Life, the one of Ezekiel was registered in 2012. So they are not covered by the administrative guidelines that were developed by the office. Lero ne committee no nire mbedo kod apisi mandiko riwruoge ma kanise yo manyasani emamiyo Kenya medo bedo kod kanise mayore. In your own view as an AG, to what extent do you think the government is liable for not holding Good News International accountable? But you can imagine how much easier it would be if we were digitized. The registrar would just, at the touch of a button, be able to see these ones have not filed their returns. But now, the registrar has over 100,000 societies, 40,000 of which are religious. Now, you can imagine flipping through 40,000 or 100,000 files. Muturi moyieni nitiere nyawe chike matayo kanise koro dwaro ni mondo ketie chik moro mabiro rido kanise manigi kod puonj mag timbe magalagala. We don't want to put it as an excuse, but it obviously contributes to some of these lapses that we can see. And I want to admit that there are lapses because when people do not file returns for 10 years. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi